Kaunti ma Homa Bay Gladys Wanga oyango chir ma en godo ni rang'iny mar somo dhi dhi malo e kaunti no kokalo e chenro ma sirkal mare oketo mar siro somo mag ECDE kod siro jopuonjre e bwo agulu mar Fins to Swim. Wanga wacho ni okenge mane oketo mar gero klese ECDE e ward ka ward kendo masani oseyaw ayanga ne somo e en historia maduong' mokalo ne Homa Bay makoro gindiko kendo dhi medo rienyo somo. Gavana noloso e kinde mar ik mar Mama Ruth Muga ma en min od jakom machon mar ODM Kabondo Zachary Muga e dala mar Kolal, Kabondo. Kane wadonjo wayudo ka ECD kuom higni 10 noger ECD 20 ei skunde 800. Higa mokalo higa 2022 wachak wamedo ECD 80. Higa ni e ndalo 90 ne wagero ECD 163 masani e higni 2 wan gi ECD 243 tiyore koso ok tire. Mane tich manumiyowa ni wati maonge mibadhi. Basari wachiwo milion 4 e ward ka ward. Sani sa basari biro mbele ka. Disemba koromo gi Januari kanyo nyithindo kapok odok skul mar Nyawang'aya mar kaunti wani en nyithindo dhi kode cheke lwetgi. Wakelo scholarship iluongo ni Fins to Swim. Fins to Swim ni wan gi nyithindo 500 mwakawe wards wa gi te. Nyathi biro kata koonge wuoche, wuoche morwako mano Nyawang'aya. Obed soksi Nyawang'aya. Sikat to long.